Machiegni kendo nyako Ramogi wachako kod Miyo mar Jumani. Mabende kawuono wadwa ng'iyo Miyo mar Jumani kaka mano Laktar Resila. Laktar Resila en miyono mar ariyo mabende koro nyowal kaka en miyono ero mabende biro chiwo wach e lo obila. Resila Onyango ne onyuol e kaunti ma Siaya kendo ne osomo e skund primar mar Ogenya. Bang'e ne odhi e skund sekondar ma Lwak Girls. Laktar Onyango nochako tiegruok mare kaka japuonj e mbalariany ma Moi. Bang'e noloko kit sombe kendo ne otiegore weche mag njore mane osomo e degree, masters kod PhD e mbalariany ma Ariyo manitiere e pinyno mar Amerika. Jatend piny Kenya nyocha oyiero Laktar Onyango kaka jachiw wach e lo obila. E higa mar 2021 ne en jalup director e weche mag chenro e apisi mar ogai mar obila. Bende ne otiyo kaka apisa mar ratiro e weche njore Interpol e higa mar 2019. Laktar Resila Onyango ne ochako tich e bad migawo mar obila e higa mar 2003 kama osebedo ka oidho ngas kendo chiwo koda puonj e mbalariany ma pacho ka. Mano ema omiyo wadhiale kaka Miyo mar Juma makawuono. Nyako Ramogi wadhi nyime koda wechegi ka bende mana kaka ne wasingo wanitiere koda wendo e studio.